Puonjruok ne rowere e tuke mopogore opogore pacho kaendi Kenya Academy of Sports oyawo dhoodgi ne rowere kawuok e kor gwenge kindeni ma olor sikunde. Kar tiegruok no biro timo puonj ne jothindo matugo e tuke mopogore e kidieny mar jotugo ma hikgi ni piny 15 gi 17. Kaunti ma Kisumo biro ting'o jotugo maromo 200 ma yowuoyi gi 200 ma nyiri ka tok tiegruok ibiro ketgi e timbe mag Kenya kaka yor jolo rang'iny mag tuke ma pacho kaendi. Jotugogo ne okwany e tuke mag skunde mane obagi higani ka sikunde itiyo godo mar piedho jotugo kendo miyogi thuolo mar nyiso mich ma gin go. Tiegruok ma kamagi bende itimo e counties ma Nairobi, Kakamega, Wajir, Mombasa, Nyeri to gi Eldoret. Ndalo ma mpiche ma skunde ne gore. Koro kaka tukego norumo, nyithindo gi onge kamoro kama ginyalo showcase talent gi. Koro gimotimore ni iyiero ga nyithindo manenre ni gi future tikawo gi tikelo gi kamoro achiel under Kenya Academy of Sports. Gimomiyo wan gi tiegruok ainani en mana mar temo miyogi standard ma gite gintiere okang' machalre. Wan gi nyithindo moa West Pokot, wan gi nyithindo moa Samburu, wan gi nyithindo moa Moyale, wan gi nyithindo moa Nairobi, wan gi nyithindo moa Kaluo Kaeri, Siaya, Migori gi Homa Bay. Watemo keto puonjogi e yo ma ginyalo ng'eyo ni tugoni ji te nitiere okang' marom ma kata kobiro okang' mamalo mar tugo ne Kenya to ok obo struggle ahinya ni otemo ng'eyo ang'o ma mondo otim.